miyo yore mag ohala mag jo ohala mar Rwanda odhi mbele lang Kenya ka ing'eni kaka ne Ali Babu biro to bara cha to wuok odo oge benefit koro limbe mar ke ber ka wan gi miluongo ni goodwill to ker mar Uhuru Kenyatta nowacho Strathmore ndalo moko kane gi launch SME weche mag ohala en ema nowacho kende ni da bede ni investor neka madwa chiwo pesa to cabinet secretaries do pongo ka to nikech investors onge aparo ni ker ne mana gi ji achiel ariyo Strathmore University nikech gi itemo wach ker ne insinuate kata temo wacho niya mibadhi osebedo Kenya kama kata joma tiyo ne sirikal ni mana gi interest ne ma kofwenyo ni interest nyalo bedo maonge to chiano onge koro conclusion en niya shuttle diplomacy mar Kenya ka ok otime gi goodwill to ko bi kero Kenya ka e yore mang'eny mana kaka timega ok obi kero Kenya ka koro ibiro mana ng'iye kwa chako duwo higa manyien ibiro winjo ni president ochako dhi Israel ochako dhi Egypt gichiwo press conference gi Egypt ting'eni ker ka dwa dhi e seminar kata dwa dhi e weche mag Limbe to kata dwa Egypt jo Egypt bedo piny madro their demand mag wacho wan gima dwaro Kenya ka wadwaro ni yore kata ma wabed gi thuolo mar uso mchele for example ka ker osadhi kocha Musa wuoyo nikech pronunciation mar ker emirito ga diplomacy kosa wuoyo kore no duogi kore yudo ka diplomats ma India ma Egypt koro nyalo engage Kenya mondo gius to ma Kenya Egypt ok bisau ni Kenya ne wawinjore ni wadwa uso mchele unu usti koro kelnwa ti manonge koro gerruok moro ma ok adwa insinuate kata ok adwa wacho ni ok bitimore lakini kwa ng'iyo precedence mondo project with the future tipo yudo ka seche moko ber bro bedo matin bena ng'eni jopiny be nyalo penjore nang'o ing'eni pinje mamoko ma bende bro bedo kwa ng'iyo kata mana mag Afrika gine gi tong' margi ne pinje mag Afrika ing'eni Kenya nokwa iwacho ni nokwa wacho ni koro wan ne chal gima koro nwa yawo the world ineno wang'e ne kuom ranyisi piny Rwanda machiegni chieng' tarik 3 dwe mar 11 mana mar higani Rwanda noyawo tong' mare mano borders mage ne pinje mag Afrika ting'eni wan koro wan wayawe ne piny mangima ok wacho ni Afrika kende motelo bende kapok ne matimore kapok jatend piny Kenya ochiwo lendo makamudo chieng' manyoro nwaseyawo borders kata na tong' magwa ne pinye kaka Singapore South Africa e kinde mamoko diplomacy ne gimlo strategic interest okay yawo ne kore yawo ne ambe wasayawo kuro maya mwasapelilo to kata strategic interest marwa kaka piny kata geno marwa yawo boda en ang'o ang'o miwa yawo boda mane piny maduong' ni digital economy ang'o miwa yawo boda jogi manyo pesa gi yo moro amora wayawo boda ni koro wayawo ng'ama dwa visit Kenya kaka tourist visit kata gi siling 50 nikech ng'eni tourist ni kelo Kenya ka sharod gi miluongo ni tour company amane kelo Kenya ka sani ka ang'e tour companies moko kaka mag osiepe iyudo ka idwa dhi sani ka dwa dhi tour Singapore things tour company ng'ena nigi interest Singapore adwa dhi Singapore taka giga nago tamiyo tour company to tour company apply kaka joko sana ma is a tour company one is a tourist and which mag visa onge kata in midwa dhi America sani to kambi mar America wacho ni idi as a tourist kata be